Kod limbe mar jatend piny Kenya. Odiochieng' ma kiny otimo limbe mare mar adek e kaunti ma Homa Bay. Mokwongo an bende ago erokamano ne thuolo mumiyowa mondo watwag oganda kendo wabede e mbaka oromo. Mar ariyo, adwaro ni mondo akon jothurwa ni en thuolo makende chakre kawuono nyaka tich abich. Wamiuru ker mar Kenya rwak mar kisera. Awacho ni rwak mar kisera nang'o? Rwak mar kisera tiende ni rwak mimoro go ng'ato makata kane ok odwa chiwo gimoro topo mana kowacho. Iseneno sura ma Ruto biro gothurwa ka en biro mar kisera. To seche mosebiro duto pok nobiro kwa rwake nikech pok nobedo kodwa waduto. Nyocha ne en gi jomoko ma bende kane ni kanyo ne chalo gima tijgi owedegi ni nodich mana yanyo Raila, ne ok gidich gi wach joluo. To kawuono chalo gima Ruto biro ka en gi blessings magwa waduto kaka oganda. Omiyo warwakuru Ruto ka wamiye kisera makata kodok to ng'iyowa ni yawa kaluoka to dipo ka watanya yude gimoro. To koparo na nya yude gimoro to kanye miyudo ka koro kum ka kinyo wuoyo to wacho ni yawa kontrakta mar Marindi pala nyako riako chiko sori kaka governor excellency the governor Gladys Wango sawache kontrakta donje site. Mogik ber kaka wan joka nyakla Sharon magi maonenga wachi ka wiya kikwil go makawacho. MCAs kawadwaro ni thuche wa odongre. Wan kaka MCAs wayieuru watiuru gi governors wa. Bedo ni wan oversight mar the executive okonyiso ni wan opposition to the governors. Nyaka wamanyuru yo madwatiuru machiegni gi governors wa mondo maendeleo obi piny. Kik waketi lweny like wan kaka Homa Bay kawuono tineno ka jomoko wachowa ni governor osowa e ofuku. Governor kosowa e ofuku. Governor tiyo machiegni gi MCAs nikech wang'eyo kaka jotelo. Kaluwore gi advice mwayudo membe nonyisowa ni onge yo moro amora mwanya deliver ne jopiny ka wapogore. Omiyo oversight is not an opposition. Wan kaka oganda jotelo moyier wabedu machiegni gi jotelo ma en governor nikech kom mar MCA ni onge allocation moro ma direct minya wacho ni ward mae makabuoch obeda allocated pesa makama. Gini must come from the executive through the budget. To budget ni bedo implemented gi governor. And therefore wabedu machiegni kendo watiuru gi governor for the benefit mar oganda wa kendo wakonyuru jowa e higa moyierwa. Yiero momiwa ni en mar higa bich. Erokamano ahinya, en mana ni sama mayo wang'wa. Erokamano ahinya Kiri, gino moro ni jotelo wetegi